Yeah. It's every Saturday and we are here. We are back, fresh and new, energetic as usual. It is Super Sato. Today we have another person. But before I introduce this guy, what you can do, subscribe to our YouTube channel for those people that have not done so. And anytime we bring you another person that is having potential in our society, ensure that you support this guy. So today I'm bringing for you a very potential media presenter. That one, when I talk of media presenter, can be radio presenter or TV presenter. The other time we were here with I don't know, I can't mention, but you just know that we bring you different people. Today I'm bringing for you another guy that is so talented and very young. If we support this guy, he can go far. Nenya kore mogi mawinja kachacha endo ero kamana inya kum donjo kaendi mana kaki donjo no endo kawuono wan gi wendo marwa mabe ose donjo kaendi kendo ni buta kama chiegni iluongo ne Ajwang Junior. Ajwang Junior en ng'at ma nigi lek mar bedo reporter kata jalendo marwa e pacho kaendi e wang' jowi kata nyakalondo ma onyalo yudo. Omiyo kawuono wadwa winjo stoch jago ni endi kumae kumodake nikech en ohero dhowa mana kaka jomoko wacho ni dholuo mit. Ayudo ng'ata chiel ma iwacho ni wan waluongore kaka nyikwa Ajwang, but ento koro luongore ni Ajwang Matin kata Ajwang Junior. Come with me together as you heard so that we can listen to the story of this young man, young talented man, Ajwang Junior. All right. Karibuni sana. My guest is already here. Mgeni wetu wa leo ako hapa, amewadia, shafika. Ako gangari kabisa, naona anatingisha kichwa hivi, inamaanisha kuwa ako sawa. Oh, my guest is already here. I want him to introduce himself. Then we shall know the person that we are hosting today. As I told you that he's called Ajwang Junior. But I know that one is maybe not the official name. He will tell us. Ajwang. Thank you. Welcome. Ingamoeru dholuo kene beide kage kisongo. Kamora mora moketwa, alwora moketwa, kate kor lwasi mawatie, nyaka idhingi dhok no endi, miyodo ka nyalo teri maber. Ka okamano to abiro geno ni mibiro kela goda abiro dhi kodi maber moloyo. Abiro loso go ganda luo dhok no endi magiwinjo maler. Kamano. Okay. Ma endi en jago man gi passion, kata wanyalo wacho ni ohera passion chati wacho na onge dholuo yawo. Inigi chia. Gichia. Inigi dwaro mar timo gino gi chunyi te. Itime gi sironyo. Okay. Is called Ajwang Junior. Ajwang Junior. Kwa chako kodi, iwacho ni luonge ni ng'awa. Nyingi, your official name. Nyinga manie kipande en Michael Omondi Onyango. Michael Omondi Onyango. All right. Yeah. Michael Omondi Onyango jakany. Michael Omondi Onyango en ja Homa Bay. Mabende Homa Bay kanyo endi Rangwe sub county kamoro ni Kagan Kowino. Kamano. Okay. Koro wanyalo kono jopiny gisani ni ing'ama jakagan. Ang'ama jakagan. Okay. Gitiende. Kagan ni Homa Bay County. Kumirito gi Cyprian Awiti Jamawego. Mane ng'amo telo ne tende piny owacho ma Homa Bay. Okay. Wadwa ni miwa nondro ni matin. Sombi to kod kakidongo kumonyuolie. To gigo komisebedo kitimo diere ka momiyo koro ichopo kumichope ne miluongo ne Ajwang Junior. Pero kamana ahinya MC Nas. Amora hinya mondo mokwongo arom kodi odiochiengni ma kawuono. Osekawa kinde mang'eny en lek mara mondo arom kodi to kawuono ni endi amoro kan kodi kaachiel kendo jopiny neno wakawan kodi kaendi. Ngimana en ngima mabor ahinya kata kobedo ni pok adako higni mang'eny ahinya e bwo wang' chieng' kaendi. To ngimana sebedo gi
mabeyo e iye to gi maricho e iye. Koro kanyalo chako nigi siganda kanyo endi mar somo. Achako somba e piny Kagana kanyo kama bende onyuola e Kagana kanyo endi asome skund primary miluongo ni Nyando Primary. Nyando Primary kanyo endi asome class na mokwongo chakre ne waluonge jirikande ni nursery school. Achako kanyo endi higano endi mar 2,000 kacha chande kod auchiel ka wiye ok wil. To atimo somba matimo penj mara kanyo endi higano endi mar 2,000 kod 14. Yes. Kanya endi atime class 8. Mabende sirikal notemo wadirino endi e class 8 kanyo endi ma ngiso gina dire gima nupuonja class ne ok dhi adhiya to nakalo penj. Nakalo penj ma thuolo nonwang'ore. Iluongo ni nikalo sina ywera. Dolo wacho ni ikalo nyowuoyo koso ikalo sipwap. Mano ni kar nyalo wacho ni ikalo sipwap kata ikalo e okang'no mamalo. Ikalo okang' mamalo. Kamano. Koro bang' tieko penj na mar class 8 ni an gi lek mondo seche moko nadonji skul moro miluongo ni skul maduong' gi edire wachande. Ne nitie sikunde moko manomi pek ahinya. Kendo kinyalo rango tinyalo ng'iyo ni sikunde ni adieri ka tere nyathino to an gi geno ni bang'e tanyalo yudo duoko. Ajwang Junior, ikoni nitiere sikunde moko manomi pek makitere nyathini to in gi geno ni ibiro yudo duoko makare. Ibiro pono lemo moro bang' higni 4 kisetere skul. Koro maendi nomiya paro ahinya nikech jonyuol maga seche moko ne ok nyalo tera kacha chande. Koro kanagoyo mbaka gi wuonwa wuon tang'isa ni baba to skul madana dhiye en magi mama ok abi tajo nyinge kaindi. To ng'isa ni omera an ok anyal teri kanyo nikech nyalo na ok oyiena mondo ateri kanyo. Koro kibiro yiena tabiro teri skul ma abiro timo manyalo na nyalo romo. Tang'ise ni ato koro an ng'ada ng'apingi to ine mise wacho to ine biro bedo kitimo ang'owa kichudo. Koro na yiene manotera skul miluongo ni Achego Mixed ma bende okiewo machiegni gi kama nasome e skunda mar primary. Itemo wacho ni Achego Mixed nidhiye kaluwore ni nyalo mar janyuol nene piny nok nyal dhiyo kuma chunyi ne gombo. Chunya ne gomba ahinya mondo adhi e skunde moko man goteku ahinya e piny Luo kochacha. E piny Onage. Koro to nyalo mar janyuol ne ok nyal chopo kanyo endi. Koro nabolora e tie msalape ma yie koda kwayo mare. Ni koro niendi ta yie mondo achop kama dwaro mar nyalo romo kod. Kamano. Mana kaka winjo no nyakora mogi kawuono wan gi wendo maraka endi man gi chia ahinya kuom dhoa kendo kata kiwinjo kaka wache dieri nyalo wacho no mari ma jago man gi talent moningo bed ni yudo ne kumoro bede. Kata kamano e piny Luo ka endi to kata mano ke piny Luo ka kata ko wacho piny Kenya to gi piny mangima nitiere gimo luongo ni platform ng'eruok. Ng'ama pok ong'ere tek ahinya mondo ng'ato fweny ni ng'ani timo gima chalo kama. Mane momiyo an kaka MC Marinash aketo platform ni endi ni joma tin manyalo bet ni ka endi samwa wacho gima chalo kamane to nyalo yudo kaka konyo jago ni endi nikech koponi wawuoyo to be ok watimo gimoro to mano koro chal mana kayiem nono nikech imed parno kata kacha cha muma maler mondiko niya faith without action is dead. Mano nyiso ni koponi atini in gi geno ni chieng' moro ni chop kumoro to onge gimitimo, mano nyiso ni itimo tich machal kayiem nono. Omiyo kuom mano watemo kinde ka kinde ni wan kaka ojende matindo ka wan gi gimoro to wanyiso jopiny kasto jopiny kanyo ikia ni ng'awa manyalo chopo iri kata ng'ano manade makoro to neno gima wacho ni endi. Omiyo jago ni endi ma jago malek mare gombo ni chieng' moro bede jalendo e piny mar Luo ka endi e wang' jowi machalo kaka Lolwe, Ramogi TV to kata Ramogi Radio to kod mamoko. Omiyo ng'ama neno gini ni endi anyalo paro ni kata anyalo medo koni ni giminyalo timo
inyalo share gi ng'ato, kata in bende kopo ni in gi potential inyalo konowa inemdiwa man piny kanyogo endo. To be samoro ineno gini iwacho ni yawa an bende dahere no tang'ane jopiny mana kaka watimo pile ka pile, namba wane piny kanyo endo, samoro mora migochonwa ibiro yudowa makare. Kawuono wan go Ajwang madwa konowa gimomiyo lek mare nodhi mana e wach mag lendo gi eki, to be samoro kedang' ng'isombe tibo yudo ni ok otimo mago. Ajwang, antie koro kanise tieko klas 12 kamano, kikona ni lekni mar bedo jalendo ochakore ka podi ni 12 koso ma to koro bira chien ka chandruok koro osechako goyi oko ka indi? Lek mara mar bedo achiel kuom jogo eki makelo weche manyien ni moloyo to ni oganda luo nochakore kane pod atin ahinya e MCO Mariners. Lek ni endi nachako bedo godo kinde mane wuora ne nigi redio moro matin igolo ne betari tiduoko kang'eyo ni bing'ere te machal kamago. Ani makono gi abe wuora ne ni kode iluongo ni Hesbon Reverend Tumari ne ni kode ma serious. Yes. Koro ka wuora ne wuok dhi tich to weyo kogolo betari to pando. Nikech ong'eyo ni kijana moro nitiere kaendi ka wang' oyudo nyakalondo ni endi to wang' notiek na teko mar betari gi ma ok nachaka winje weche matimore moloyo to ne piny luo kaendi. Koro gima natimo en ni nadhi amanyo betari mosewiti kamoro take akolore techa ni nadhi asoyo to gima nahero winjo ahinya ne nyakalondo ni endi miluongo ni Ramogi Radio. Ramogi Radio nahero kata nitie kipindi moro manahero gade miluongo ni Ahero Dhowa ikelo ga gi jago miluongo ni James Rabala. Ikelo ga chieng' Jumapil ka Jumapil godhiambo kar saa 12 kama endi. Koro kinde no nokelo kimo chakre saa 10. Koro nawinjo ka wasigana moko mag thuond luo madongo kaka Odera Kang'o gini to gigi ne miya machiegni kendo nawinjo ka bedo gi mor kana winjo chenro gi eki nikech bang' mano endi chunya ne hawo bende mondo ang'e somo dho luo maler, ok mana wache to some bende. Koro gima nomiyo koro abedo gi lek mar bedo jalendo nafwenyo ni kar nitiere were moro modak kuma mar wacho gigi eki maler moloyo te dhowa mar dholuo. Koro were ni endi nadak kode kaendi ka ok ang'eyo ni kar gini samoro inyalo go koda kamoro machieng' monyalo kelo na moge mesa. Koro ma aduoka fwenyo mana iga chiel sani moko alosie kodini kara nyalo timo maber e weche giki mar kelo weche manyien kata tayo chenro kacha chande kata mana lando ne jogo eki man gigo midano timne gi lendo. Gisani endi kadang' apenji matin, bang' tieko klas 12 mare bedi konwa ni nitie kaka isemedori e yor lendo ni endi kosa ena giman kuomi miwinjo kani mana tiere to kata kamano ok itime e yor somo kata mana e yor klas? Adwa ni mondo akete it jopiny ni yorega kata yoni endi mar bedo kata lek mar bedo jagono endi matie nyakalondo aonge gotas mang'iso ni koro tasomo tijini owuon kata aonge gino mang'iso ni gini asekalo kendo setiega mabedo gi rang'iny mowinjore mar time. To an gi lek nikech awinjo ka an gi were moro kuoma nikech atieko klas 12 to nayudo gima dho wagunda wacho ni grade mokalo maber ma donje achiel kuom mbalariany ma pacho kaendi. Ma bende kanyo endi ok atim gino ma ilendo ni media, tatimo gino mopogore machielo iluongo ni education, mathematics kod physics. Mago ema timo malo kucho endi to kata kamano tich mar lendo awinjo katimo to en ema katime tawinjo ka chunya ni kamoro moyweyo maber nikech en gino mawinjo ka oromo be natimo. Kamano. Iwinjo nade sama ng'ato wacho kata ni Nyakach be lore dhodcha, wacho che ni Nyakach be lore dhodcha, iwinjo ga nade sama ng'ato wacho kamano? Be iwinjo ka en dholuo koso samoro ng'ato wacho kata gi Kiswahili kata gi Kisungu ni close the door? Is there a way miwinjo ni oningo bed ni correct go ng'ani e dholuo? Because anytime ma igochona tawinjo ka iwuoyo gi dholuo, sometimes iyudo kata ka wane live moro then achako kata musi gi Kizungu, ibiro temo ni duoka gi Kizungu kata dho wagunda noendo to bang'e tibiro chako duogo mana e dholuo kaka pile. Biwinjo ka nitiere sama ng'ato kowacho Kisungu kata Kiswahili buti to ningo bed ni correct iduoke dholuo?
ipenjo kare MC. Nitiere oganda wa mag Luo, okadha ni mondo ataje nyinggi, but nitiere jogo eki maketo oganda wa mag Luo ng'ala motelo. Moloyo tich weche manyien kata mag ohala kata mago mag tuke. To seche moko iyudo ka giketo dholuo ni e ng'ala machielo moko rombe ni gitimo. Kaka iwacho sani ni Nyakach be lori e dhodo no indi. Inyalo wacho ne machielo ni Nyakach be didede dhod chande. Ne Nyakach be didede dhod. Didede dhod cha. Mano ng'iso ni ing'isa ni dhi loro dhod cha. Kamano. To kopo ing'eni idwoko wa e dholuo matin kata dholuo machon. Dholuo machon gi sana kumoja yudo ga ahinya en loka lego kuma kata dhot giluongo ni thigo, orindi giluongo ni thin, oludho kuona ken iluongo no liho, gik moko machalo kamano. In be iseromo gi jalego mabe omiyi challenge moro nikech kaka ja South Nyanza tageni nitie moko ma samoro kowach gi dholoka to nitie kaka chapi. Adieri ni an gosiepega moko mawuok Alego, seche maloso kodgi atemo mondo ang'isi gi dholuo makare morombe ni giwacho. Inyalo yudo kiloso gi ng'ato to ng'isi gino ma samoro ok iwinji kino wuon ne jago ma seche moko e piny mae moloyo to ne jogo awach kuom ranyisi jo Homa Bay. Ok inyal dholuo margi opogore ahinya gi jogo mawuok Alego. Koro seche moko aloso kodgi kata mane ng'we yamo ka wagoyo mbaka gosiepega moko nikech an kodgi moa e piny kono endi. Nyalo yudo kamiyo gi gigo moromo be nige wacho kinde mowinjore. To koro inere kaka idwa convince jalego ni dholuo ma South Nyanza e dholuo to en bende en Alego kocha kata Siaya kata Ugenya ong'eni mawacho cha e dholuo makare. MC Marinas, ma bedo matek nikech ka ng'ato odongo kamoro to iyudo ni ka ng'ato pod tin to gino mong'ise wiye ok wil godo. Maendi en gima iluongo gi dho wagunda kata gi dho ngere ni challenge ne jogo eki kaka wan mawuok South Nyanza. Mondi iket kata mondi ilerne gi adieri ma ging'e ni mae dholuo morombe ni wawuoye, mae dholuo morombe ni wagoye mbaka, mae bende dholuo morombe ni ilose gi ng'ato. Bedo matek ahinya. Koro maendi an bayude kaka achiel kuom gigo kata pek manuang'o kaloso oganda ba e gwenge mag Alego. Nyakwara mogi mana kaka winjono endo makawuono wakelo ni achiel kachiel ma dho ngere to dendo ni one-on-one super Sato. Akia ni dholuo biro ketego nang'o ni achiel kachiel ngeso maratipo. Ngeso maratipo kata ngeso maliche miwuoro. Super Sato. Maliche miwuoro. Super Sato. Maliche miwuoro. One-on-one super Sato. Wacho kacha gi dholuo ni achiel kachiel ngeso malich miwuoro. Ngeso kata Sabato. Sabato. But Sabato to koro nie e Kiswahili. Odwa kawo Kiswahili moro. Iwinjo kisomo ndiko tibiro yudo kondiki ni Sabato. Sabato. Ngiso ni en dholuo. Ing'ama winjo oko kanyo kawuono wan gi Ajwang Junior. Ajwang Junior. Waluongore ga ni Nyakwara Mogi Ajwang, but kawuono wayudo Ajwang majwang. En wacho ni Ajwang manoduong' no to nosetho, but en makoro dong' Ajwang mawaneno. Ma in kiluongo ni Nyakwara Mogi Ajwang, Ajwang makwaru no en makoro dong'. Ajwang to be seen, Ajwang to be consulted. Apano ne jotendwa manoko kanyo kata momako kata man gi mbi e ute lendo mapacho ka endi oningo ne kako timo jago ni endi odhi odonje kata mana kumoro achiel be omiwa entertainment matin kata mor kaka wawache gi dhowa nikech ong'ama nyalo report, ong'ama nyalo landabari, be ong'ama nyalo timo lendo moyedhi kata makuyo gi dhowa maler. Iluongo ni dholuo moyedhi, dholuo maler. Come on. Ajwang Junior. Come on. Mondo mi ni adalau. Kaki wacho ni jakanye? Ajakagan. Ijakagan. Mondo mi ni akagan michop Nairobi ka. Ichopo nade? Kare MC Marinas ipenjo makare ahinya. Sani ane penjo Nairobi ka endi. Nairobi ka endi nadake gini machon to nakia nikech pur natin. Nadake jonyuolna to kadonga romo higa mar 18 nabedo kabiro tadok. Isewinjo kata iseneno jogo eki mabiro limbe to dok.
Koro ni an achiel kuom jogo eki ma kolor skul tabiro timo limbe bang'e tadoka timo sumba dala. Ni limo ng'awa sechego eko? Ni timo limbe kuom? Ema kelo nini. Natimo limbe kuom owadwa maduong' ma bende en achiel kende. Koro en mana timo limbe ire, abiro tadok kata gi kinde malose kodini. En ema pod omiya kamono kar nindo, kar jot ka achiel gi gino endi manyalo kete bundia. Ng'iso ni pod anie bwo ema mare. Kendo ang'isa ni erokamano ahinya nyaka gi thuolo ni endi. Nyakoromo gi mana kaka winjo no endo, ka in gi yo minyalo konyogo ng'ato, tafadhali mae message masika lando pile, ma endi e injili mana lando ni onge tiende wabed ni ati waerore mana kwatho. We manya Ajwang kosetho, kore kidhi YouTube mare. Ajwang en ng'ama osewuok ni onyalo miyo walendo e dhok no mong'ith mar dholuo. Giminyalo timo na Ajwang, dhi kachacha endo e media kata mbui kaka iluonge, inyalo dhiyo e wang' buk ma en kata Facebook, ing'iya ng'ama iluongo ne e Facebook kata chande inyalo ibiro inwang'a gi Michael Ajwang. Agino loko nyingno mondo bed nyinga achiel mar Ajwang Junior. Kichake dhoke kata chande pauno endi mar YouTube kata chande ibiro yuda gi nyinga mar Ajwang mar U JR ok W mar U. Kidoka kacha chande Instagram bendi biro yuda ga Ajwang Junior. Kidoka kacha chande TikTok bendi biro nwanga gi Ajwang Junior. Okay. Kamano. Mana kaka winjo no endo ler o wach maler, namba ne mang'eno komiyo but pod onge problem. Ang' no konwa kopone namba ne en public to ang' oyud kachacha endo. Koro Ajwang Junior. Kamano. Gisani to in Nairobi ka? Nairobi ka. Kamano. Lendo ni benitie kumitime madang wawach ni madang wadhi wang'i kata wayud samples moko machalo kaka YouTube, machalo kaka Facebook, machalo kaka TikTok. Bisekete clip moko madhano nyalo dhi goyo wang'. Erokamano ahinya kuom penjo maber ahinya kamano endi jawinjo mara. Kako osepenjo no ne biro duoko mondo jawinjo bed gi ng'eyo kuoma gigo matimo kata kawuono aparo ni asegolo lendo ma kawuono ni e YouTube kacha chande king'iyo Ajwang Junior tibiro nwang'o kagolo lendo no endi ma kawuono. Kendo gin mang'eny ok en achiel, gisebedo mang'eny e TikTok bende kiyudo kimanya tibiro nwang'o kamano. E Facebook bende ginitiere kata mana Instagram ginitiere kamano. Okay, sani Facebook in gi subscribers edi? Facebook na osepong'. Not Facebook, sorry. YouTube. YouTube subscribe poko dhi mang'eny ahinya, paro ni gichopo 25 kamano. 25. Yes, but don't worry. Kawuono gin 25 subscribers. King negi be 25k subscribers. People will ask you, itimo nango? Yath en mana persistent. Beda med mana dhiro, med mana push nyaka wachop kuma chieng' moro wacho ni waya mabor sisi vile unatuona tumetoka mbali kabisa. Tumetoka mbali. Ing'ama neno kachacha endo wabeduru jok ma supportre eka imbe kiromo ga Ajwang Junior inyalo kone no siepa ambe promoter ga chila riadek nikech amba sebedo katimo ma gima oweuru bedo jok ma jonyiego jok ma olore. Koro gisani endi to TikTok, Facebook, YouTube podok chula nikech atamalo mara poko chopo kama dwarore. Ngiso ni pod adwaro jogo eki kata johera maga mondo bed malo eka mondo achak manyo yor chudo kwa kuom. Koro penjo na maduong'. Ere kaka koro inti yude nya pesa ni moro matin kata nya omenda moro kopogore gi mimi michamo nikech ng'ama wuoyi in gi mahitaji inyalo dwaro achiel ariyo adek, inyalo dwaro ni bitere ng'ato out, inyalo dwaro gik moko mopogore mang'eny. Erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Motelo ne mano MC Omari kapok achako lek ni endi nitiere tich ma bende owadwa timo.
asebedo ka wuotho kode kuom higni moloyo 5 sani. Iluongo ni electrical installation, mabende waluongo gi dhowa ni weche go eki mag teko mag stima. Rwako mach. Kamano, kanyo endi an gi lony bende, anyalo timo koare piny nyaka giko. Koro kanyo endi ma seche moko ayudie mar credit mabende anyalo tiyo godo kuom loso oganda mag Luo. Manyiso ni koro ng'ama dwaro rwako sitima be nyalo manyi. Stima timo complete. Complete. Atime part time lakini atime complete. Itime set. Ngiso ni atime kochakore kamirwake nyaka gik moko liel e ot. Okay. Kamano. Aha. To ni wacho ni pod in e mbalariany? Kamano. Ing'ama pod somo? Kamano. Ere kaka iriembo gik moko adek? Ere kaka iriembo sitima? Iriembo sikul? Tiriembo lek mari masani koro bedo jalendo? Erokamano ahinya MC Omari. Wadaki e piny Kenya kaendi mabende ibiro nwang'o kata historia nyiso ni oganda mang'eny osetieko mbalariany. To kama gichuoe wigi kata kama giketie lwetgi onge. Koro maendi emomiyo bende abiro gi paro ni endi ni kik abed ka anindo e bada konchiel. Tabedo ka ang'iyo mbele kendo ang'iyo pichano mambele. Emomiyo bende achako chenro ni endi mar bedo jalendo kama Nyasaye biro yawona yo kama biro keti maino maga. Gima dwa medo paro ni Ajwang kaka in ni kik po ni dwa mako ng'ato masoro. Ni itimo maber to mari poko manyi, o itimo maber to radio Ramogi poko manyi, itimo maber to poko manyi e TV kata chiel adek. Gima duong' mwamanyo ka endi ma osebedo ka chandowa kaka joluo en wamanyo gimiluongo ne platform kata in inyalo loso kendi. It depends with what you do and when you do it and where you do it and why you do it. Iwinjo? Platform kata in ema kiwacho ni tich ariyo abiro kelo nu chenro machalo kama endi. Jomatin biro chako nene kasto luore kaka ikele ema biro miyo ng'at machielo bilando ne ng'ama chielo. Gikone tibiro wach kata ni wan gi Ajwang TV nikech samoro nyalo rito Ramogi pod opong'. Ok dang' wariemb joma tiye. Samoro irito Lolo TV pod opong' ke jogo be yuto mana kanyo. Ok dang' bed lamowa ni ng'ato tich okethre ne mondo koreko Ajwang oyud tich. Koro gi sani to gima nyalo medo paro ni kata manyalo medo koni kata makwayi en ni los platform mari, jeng brand ni. Mondo kise jengo brand, it is very easy for someone to absorb you nikech Joramogi TV kata kuonde mopogore mapacho ka endi ng'iyo ni to mbi mani mabe idhigo kanyo. Iwinjo? Jamani kopo ni atong'e lendo be nitiere wafuasi kata joherane mubiro kelo no e TV kaendi. Iwinjo? Nikech kopo ni lenda to jilendo mang'eny. Koro mano nyisa ni ati kata kela e wacho niya kopo ni pok yudo kumoro minyalo chwe wiyi kata minyalo kete lweti, time kumitime no but time maber. Iwinja? Time kumitime no but time maber. Mana kaka winjo no endo nyako Ramogi, anamedo paro ni maendi luongo ni Ajwang Junior, jago man gi lek mar bedo jalendo e pacho ka endi. Giminyalo timo ne follow kata luwe e social media platforms mopogore mondo embe chieng' moro obede kuma chunye gombo bedo. Ok onyalo bedo kwa supporte. Wan ema wating'e, wan ema wagere, wan ema wakete kuma owinjore. Kikete kumoro embe chieng' moro no par. To kata koko paro ndalo mang'eny wasebedo kwa konyo jomoko to gipar, but mano pod ok omuki, mano pod ok owuoyi. Anyalo paro ndalo moko ne nitiere ndalo moko nopenj kich ni to kich ang'o momiyo in isiki loso mo to joge kawo, iloso mo to joge kawo, to ka gikawo to bokiol. Kich okone ni jogo to kawo mana maseloso, lakini pok gikawo knowledge mara mar loso mo. Mano pod kela e loso mo machielo. To gin kata gimaya gin ok gibiloso mo, gin pod gibiro mamaya. Mana temo golo wach moro ma jomoko wacho ni an stable artist ok dwar, an kia ng'ane ok dwar, an Omari pok omanya, an agocho Omari to ok duoki, an Omari nokete blacklist. Omari is not the solution. Waseneno jok man gi mbi mang'eny e pacho ka endi
Mangajo moko se sayo. Harakati mapodi sayo no tho. Anya paro there was a great friend of mine that I really requested. Na sayo yabatsai. Yabana sai baba yena timoricho yabagol nase tunake YouTube yabasai. Ngani no tamre. Harakati mapodi sayo mapodi strike poko orumo. Jago ni en jago mosengielo rengo. Iwinjo. Mano nyiso niya. Destiny mari Jehova manigo. Oko mari. Destiny mari Jehova no sepango. Ok that stable artist minene sayo inbox to tamreno. You do what you can do. There is somebody that will just see your potential from the other side. Not even the person that you are looking up to. Magoli. Okawacho ni ati wang'onya watim gige wa mwatimo. Ber kwa ng'iyo jomono setimo mondo ang'e kaka gitime. To kik wakop jogo. Watim marwa. To wamanye gikoponi ginyalo bedo. Ni giyie mako simbe wakata giyie duoko mondo gikonyo kuma ginyalo. To ka gitamore. Wege. Nikech destiny mari Ajwang. To mari oknego. Jehova nosepango ni. Ka nosepango ni through me, it will come. Kano kopango ni to kata sani wabed kodi mwabed mwanende kodi mwatimango. It will never come. You get that? Kuru in kaka jalendo masani kuru wuok man gi lek mar bedo. Tim kenda. Mano endo kelo e break. Waduogo matin bang yue. Karibuni sana, we are back. Hey. Ajwang Juni. Take warm water. You know it is very cold in Nairobi to an extent that you can find yourself freezing. Of course. Makisungu bekaringa isi chwada magi of course. Hey. Ero kamana jawinjo mara kachela kaindi ka koro nyende ka wono ndandike historia mara mar ngima haramo kaindi games ona amari nach mabende jawinjo mara osebedo gi chunya hinya okamanye to ja eni momanye owuon mano doko tim machal nade doko chuny machal nade ka koro nyende to goyo mbaka kendo rango kit ngimana wuodha madona wuothi kachiel kod gino madona bedi ndalo go mabiro. Wow, that is so great. Yani yomiwacho godholuo. Yomiwacho godholuo kata an koro miyo okagombo kata wacho kisungu. Kisungu wacho ne you are inspiring me and infecting me linguistically. Yawa. Lugalically. Dholuolikali. Yana winjo ka koro awinjo kan maber, kan mamit seriously. Awinjo ka koro an mamit. Ajwang Junior. Be sechako the live social media platform Facebook, YouTube. YouTube okenya the live nyaka chop 1000. TikTok. Omari asechako the live tatime platform achiel. Tatime TikTok. Kaluwore ni jolup maga kata joyara maga osemiya thuolo mondo atim mano. Asebedo kadhi live kendo aromo go ganda luo. To gima giwuorona kata gima gipakona ni atim mana kinda nikech yo maseche moko atayo go chenro maga kata obedo ni en thuolono matin. To seche moko mora achiel kuom jowinjo mawinja. Awinji. Kamano. Kata an kakitime mora toto. Erokamano. Kakitime mora ndugu. Erokamano. Be mane mapane koro kela emanyi. Erokamano. Ajwang Junior iwacho nango cha nitiere kaka dwana awach gi dholuo en advantage mage advantage iwacho nango gi advantage gin gigo kima teri mondo tim gimoro en ber mage miseyudo nyaka ni chak filwa mar nyaka ni chak fil mar lendo ni be nitie ber moko minyalo wacho ni at least nyaka na chak timo gini osemiya timo kama osemiya romo gi ng'ane osemiya chopo kuma kama osemiya ayudo gini ber mantiere abro wacho ni gin ber ma ineno kendo ber monyalo wacho mokwongo aseromo go ganda mopogore nyoro nagoyo mbaka gi jalony moro mawuok e piny Kisumu e weche mag thieth
So no penja kana donja live mari to ngisa ni to dak iwuo to ngisa ni an achiel kuom jofwambo keke. Bang' ka wang' isechiko takete ito ganda gino endi moro mbele gi timo kaketo kaka jalogi jagono endi mofwambo. To kano winjo kaka na lendo to ngisa ni openja ni an kanya ngisa ni an dala ma Nairobi. Ngisa ni e chuny boma maduong' mabuore. An e chuny boma maduong' kende kar dak mongore no ma Kayole. Koro kano akutiyo godo ongisa ni mondo atim kinda nikech tich matimo no endi ber. Mar ariyo ber maseromo godo en jogo eki makoro achiel kuomgi maloso kodi kaendi MC Nash Omari. Bedo e mbui kanyo endi kata bedo koro ni an e social media kaka iluonge gi dho ngere miyo aseneno jogo eki masesimo kaparo ni lek mara nyalo biro chopo kare. Ka chieng' moro achiel Nyasaye yaona yo kaka koro sani keta jopiny nyalo nena kana nyalo go kodgi mbaka achiel kachiel. Iwacho no moi ayanga. Oketa ayanga na jopiny kendo ginyalo winjo duonda ma ok gineno mago maloso kasta keto negi. Ma to kora kilo ni achiel kachiel kendo mbele kanyo bang' na mi weche go manyien e yono machiek. Mar ariyo ne mano endi ber mantie iluongo gi dho ngere ni motivations. Asebedo kayudo gigo eki majiwa kiyudo te inyayudo ka jago moro chako gimoro to bang'e oduogo bedo gi chunyno maol kata iluongo ni samuoyo. To ka yudo jagono mang'isi ni dhi mbele nitie geno to iyudo ka in gi chuny mar timo gimoro. Ji osebedo ka ng'isa ni tichno michako kik iwe to beda gi chuny mar timo kamano endi. To yudo te makao clip mara kata makao video mara maketo kata na Facebook kama bende johera maka ng'enyie to ng'isa ni tich michako ni endi kik iwe dhi mbele ibiro yudori kamoro maber mbele odiochieng' abiro mbele go eki. Ne jok manoko kanyo majiwowa mopogore opogore wadwa noduok ni erokamano nikech ambe jomoko koromo koda to at least gimosa gi kono mari wanenega kendo wamor ahinya gi gimitimo. Mano endo jiwowa kaka wajoma timo gik moko e mbui ka endi kendo medo mijing'o miyo wamedo kinde ka kinde timo kinda. Lakini nitie jomoko mabende gin gimoro moro nyaka bed negi marach. Nitie jomoko ma wacho ni ati ko mago tang'o yani gin they will only look at the negative side gi criticize gik mitimo go eko. Bisero mugi jogi ngimani jogo nitiere ok nyal koso MC Nash Omari. Jogo ok nyal koso nikech ageno kendo an gi chir ni kata inise romo kodgi. Anto pok aromo kodgi ata malo maduong' tang'eyo ni abiro romo kodgi. To nitie matin be maseromo godo. Kamano. Okay. Adwa ni miya lendo moro maybe niseloso ga chon. Bejo pinyo winy matin. Wakwayo jobere omba tafadhali. Anytime kidhi Kisumu many Nyakach Be. Nyakach Be iluonge ne Akinyi KE. Inyalo luongo Nyakach Be kacha mondo embo hostie matin. Be okete jopiny winj duondi. To gi jok moko mopogore opogore wan kacha gi Simi Kenya. Simi Kenya, these are the guys that you should be looking for mondo I promote. Simi Kenya is also a great guy. Ng'ama timo gini kendo Maya gweng'wa wan gi nyakumuri lungo na Aviv. Yeah, Aviv is also doing it. You can as well Aviv ki watch gini inyalo konyo to gi any other person. Yeah, Masio Kuto. You know Masio Kuto? Asewinje Nyakalondo moro. Masio Kuto is also doing the same. Koro oningo bedwa tudi gi jogi endi an gosiepo moro iluongo ne Charles sani nyocho ya Dala FM sani en Victoria. Akini iluongo ni Charles Ratego. Yeah, exactly. An gi jalendo batha ka endi koro konya. Tafadhali adwa na aluong jalendo ni mondo omiwa highlights jok malendo go eko so that imbi ng'egi nikech promotion matters a lot. Nyakach Be tafadhali bia ka endi mondo ilernwa jogi endi. Mana kama Ajwang kaka MC Omari Nash osewacho nonde e field wa kaendi wantiere ende gi jogo endo mabende timo tich mi lek mari gombo mi ibede no endo. Wantiere koda Masio Kuto, wan gi Aaron John kata Wood John kata Nyakwadayo. Aaron John kilungo Aaron John to miya abedo gi paro chien kacha chande no kelonga da chenro moro
dala kocha chande kata obedo ni Nairobi kae ndio kwanyalo winjo nyakalondo wa moko to ka paro chien kata nitiere kama na winji Aaron John mabende no bedo achiel kuom jogo eki malek marane paro ne nyalo bedo kaka en ni nitie chenro mano kelo miluongo ni sigand dayo kamano wantiere koda Salina Buga wantiere gi Charles mako ngana ward pastor wantiere kanyo endo ki Steve James nyakwar Nyaronyi Charity Celestine kata nyako matina wantiere kanyo endo gi Harigan Wakoyo wan gi Frederick Mayaka woda hero iwinjo joma kwanyo ni godo kata ambe antiere kanyo erokamano bonge nyinge dier mago ni erokamano ni ang'e gi kawuono kokalo kuom jahera mara MC Omari Nash iluonge ni ng'awa erokamano ma iluongo ni nyathi Nyakach Bay kata Jeffries Akinyi Jeffrey Akinyi adwa ni ukony na Ajwang Junior obedi lakini imbe kone gik moko ma o expect sama odonjo field ni endi nikech into koro beti segware ente kore koso otemo so wiye ito ni chako gitiendi mi so wiyi makoti nyumuri e chon nyumorate kone gik moko mabe sama odonjo no to ng'e ni nitiere ineno e field wa kaendi kidonje ji nyalo yanyi ji nyalo wuoyo marach but nothing you can do only to assume them kiching'eni nyalo kata post to ji nyalo comment marach iwinjo okonego be ni duokogi okonego be ni reply ilinga kech mano gima en normal gima wang'eyo en gima kawaida makata ka ng'ato dhi osom kaya chande to seneno ni in ja media onge gi problem nikech ong'eni mago gik mantiere to gin weche mage maber mabe samoro dang' wache ni at least media nyalo yawo ne ng'ato dhoudi moko ma at least kopono duong'o to ja media to yawore piyo mago be nyaka ikona Ajwang wawe mana kono ng'ato gik marach kende to mabecho mabe duoke makelo ne mor makasto miyo nyalo miye geno be nitiere in ngine koro in machalo kaka min gi kore field okay field wa kaendi ber to ber koracha onyalo yawo ni yore mopogore opogore yo mora mora midwaro media nyalo yawo ni okanyal kwano gi to apani kisedonjo kaya chande ibro neno gi wang'i samoro anyalo wacho ni to ok odhi otimore kaka awacho ni ing'eni ka ng'ato wacho ni gimoro ti expect something to koro ka expectations magi ok ochopo kare ibro neno na wuondi koro rit mondo mine gi wang'i erokamano ahinya Nyakach Bay mana ka podi bet kanyo adwa ni koro nikech in isebedo e studio in koro bed na jalendo to Ajwang Junior obed na reporter iwiyo koro Ajwang nyalo suggest no one of the topics to jalendo to in report no nikech wachalo gi modo no tangi ne jopiny gik minyalo timo maber mogike koro ikinde malose kod ni riwruok mar Azimio la Umoja Kenya Kwanza mabende otelne kacha chandego gai mar ODM osechuga put moro makende mabiro dhi goyo kogno jogo eki mando ni mondo bed jalopne adani mondo walos kod achiel kachiel kowuok kuom Nairobi kaendi kama bende ginitiere gi winjowa to mondo akete it jopiny gino madhi mbele Bomas of Kenya kaendi. Erokamano nyikwara moga Ajwang arwakni machiegni winjo weche manyien kikelo ni kodan Jeffries Akinyi nyathi Nyakach. Sani ka liet mar siasa otedore e piny Kenya malich mokalo kuma ne riwruok mar Azimio la Umoja ne obedo kod riwruok moro e piny Bomas of Kenya. We wayude weche goendo gi kukugi kokalo kuom reporter marwa Ajwang Junior. Erokamano ahinya kinyalo winja studio Akinyi achiel kachiel kowuok e Nairobi kar dak niendi ma Bomas of Kenya kama bende oganda osejoro kaendi mang'eny makwar machalo mire kama bende gino ne jagono ni mang' notanya siniendi moluora ela molodinga mabende en achiel kata en ogai no endi mar ODM mabende fodho bandera mar riwruok mar Azimio la Umoja kama koro tigeno ni gibiro chuoge aput moro matin mabiro goyo kogno jogo eki mabende geno ni biro bedo jalopne kacha chande e ng'we laro kom ker mabende igeno ni biro tim kacha chande tarik 9 mar
mar 8 mar igani ne jo oganda mag ne oganda luo bende winjega kinde ni endi anyalo ng'isi jodito mag siasa madongo dongo sechopo kaendi kendo oseyuoro e romo ni endi koting'o kaachiel kata ne jatend Wiper kata ne Kalonzo Musyoka Martha Karua kinde mamoko kendo igeno ni romo ni biro kelo oganda jo Kenya kanyakla kendo biro riwo wiji ka bende igeno kata chande ni ibiro tim nonro ne jagono endi mowinjore bedo jalup ker ka okalo e otiko no endi kata kokalo e riwruok no endi mar Azimio la Umoja. Kinyalo winja? Hello, Ajwang Junior. Awinji kama intie. Nyisa ni Bomas of Kenya chalo nade gi seche giendi? Bomas of Kenya opong' miwuoro kendo kombe osepong' duto kaendi kanyalo tang'o ni kata kanyalo ng'isi kaendi oganda osechopo kendo jotelo madongo dongo oseyuoro kaendi kigeno ni aput midhi losi ni endi biro bedo kaachiel kod jogo eki madhi timo nonro kata biro timo gigo eki mowinjore ne jogo eki molap dhogi ndong' bedo jalup ker ma pacho kaendi kendo ageno ni romo ni endi idhi ta gimanie loch sani endi moluor Uhuru Kenyatta ma bende osebedo machiegni ahinya gi jagono endi ma bende ni wacho chien kata chane ni ok ne par ni ginyalo mosore lwedo to ma endi no ne ratiro kata ne higano mar 2018 kane gitimo gima dho ngere luongo ni handshake makoro to nokelo gi achiel kachiel makoro ne gitimo tich kanyakla kendo lek mare en ni jagono endi ma biro bedo ker mar 5 pacho kaendi biro wuok kuom moluor Raila Amolo Odinga. Bende ibiro medo paro chien kata chande ni jogi eki osebedo kakedo kata kakedo kata nyalo wach ni e yor siasa to koro ni nokete it jo piny ayanga ne jogi to koro duko bedo osiepe ka koro ging'iyo lek mar Raila Amolo Odinga bedo jagono endi matayo piny Kenya ka kuom higni 5 mabiro. Bomas mar Kenya ka bende igeno ni biro taa gi jotelo mopogore opogore kata ibiro yuore gi jotelo eki madito e piny wacho kaendi ka jatend somo bende ngire George Professor Magoha chopo kaendi kendo no segolo twak ne kacha motelo ne maendi kong'iso jonyuol ni koro ni kik rig nyithinde udi gigol gi mondo gitergi gidonje klas 9. Mano bende report mandonjo na chien kaendi kana donjo kendo oketo ne jogo eki ma jofwambo kod keyo. Kinyalo winja? Erokamano Ajwang Junior kuom kelonwa mathoth kowuok e Bomas of Kenya ma ochoponwa e studio kaendi. Asante sana. Mana kamano nyikwana Mogajwang mano mono wuok kuom reporter marwa Ajwang Junior. Erokamano Ajwang Junior kuom miyowa mathoth kowuok e Bomas of Kenya. Erokamano nyikwana Mogajwang mano endo nonro maduong' mano wuok kuom reporter marwa Ajwang Junior. Ajwang Junior bikabwan. Ajwang utimo gino mere. Gini ng'eyo. Berne Ajwang wan waseyiedhi. Erokamano waseyiedhi madebe ni in Kisumu. Nudonje gi nyanya ka directly. Erokamano kendo podak medo kete it oganda wani romo no endi mar Wiper mane opange piny Mombasa kande helap tuke no endi mar Tononoka koro ni endi to gore Lwanda ma endi bende biro tok arita mar kwe ok oket motegno koro ni endi to gigolo kendo gilanda yanga ni romo no ok bibedo kanyo endi kaka ne gisepango. En romo mothich oko. En romo no endi makoro to kwedi. Mothich oko bende. Mong'iel kucho. Kamano. Okay. Nyanya kachi. Yes. Kapok watieko. Ang'o madagi kone Ajwang? Wan wasetimo kar nyalowa. Imbe inyalo kone moro matin labda midong godo kapok wa call it a day. Okay, Ajwang Junior. Ante. An gima daher mar nyisi ni ibeda gimi jingo no endo mar timo gino endo minyalo kendo kik chunye tho gi gimoro amora mitimo nikech one day one time ibro chopo kuma lek mari gombo ni mondo mi chope. Yeah. Kata wan wawegi pok wachopo lakini ka ng'at ma koka piny neno wato neno ni wasichopo lakini wambe wagombo mondo mi wachope kumoro ma yani mi wachop malo kuma like Lulu Hassan gini nitiere kuro pok wachope ang'eni kaka un jogo endo makoka apiny ugombo mi uchop kuma wantiere lakini wan wagombo mi mondo wachop kuma jok moko bende nitiere koro kik chunyi bede gi holo moro kik chunyi tho.
Asante sana. Kaka bende jago no indi manigi lony kendo nigi ng'eyo ahinya e weche gi mag fwambo kod keyo. De kura her mondo mi penjo moko bende osebedo ka chanda ahinya an bende kaka jago no indi magomba ni mondo chieng' moro achiel oketa yanga ne weche manyien mag ohala kaachiel kod mag tuke. Aonge oboke manyiso ni tijni asomo kendo maendi nyalo miyo seche moko chunya bedo gi ng'oyo mondo adog chien gi tijni endi. Tadiera awinjo ka nigi chuny mar time, ok ang'eyo ni maendi to nyalo bedo nade ka chieng' moro achiel uluonga kamoro to ng'isi ni kelo tese magi to tesega maga to aonge godo manyiso ni tijni endi asomo. Okay, mana kaka iselero naendo ni ionge utese mag timo media. Kata an bende mawuoyo kodi kaendi amba aonge utese mag timo media. Lakini lure gi wuoyo mari maber miwuoyo kod jotendwa kata jogo endo bende mo ochung'ne weche timo gimo idwaro no endo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Ageno ni chieng' moro achiel wabiro romo kodi kama bende in bende ichwale tich mari kata ichiwo ni achiel kachiel ne oganda Luo gigo matimore achiel kachiel. Ang'eyo ni chieng' moro achiel lek mara biro chopo kare kendo kaluwo achiel kachiel gigo eki ma oketo na mondo aluw, nikech ang'eyo ni kiluwo gino ma japuonj oketo ni luw to ok ibi kier kendo ibiro bedo gi yono endi maberie moloyo kikawo gino mong'isi tiketo e tim. Erokamano, wambe walamo ni mondo mi ichope kuma digombo mar chopo. Erokamano. Asante sana. Aya nyakora mogi mana kaka winjo no endo, an kora ayudo jolendo kendo koro chuna mondo abed gi chien matin nikech an to ok atimo lendo, en mana ni lendo ne mitna, to kata kamano nok ayudo thuolo mar bedo achiel kuom jolendo go eko ma pacho ka endi. Gimwatemo timo en ni kopo ni ng'ato nigi gombo kata ero timo gino no endo, tanyalo mana game gi jok matimo gino kaka ochuna mondo kora luonga Nyakachbe kata Akinyi KE jago no endo ma be host different programs Berumba TV. Ang'eni kopo ni ati sebedo ki watch ga Berumba to nyaka bed ni iseng'eyo Akinyi kata Nyakachbe, nyathi Nyakach kaka uluongore kachacha endo samotimo gik mopogore opogore. Gimomora go en ni kopo ni oyudo jathum kata matin ahinya miluongo ni upcoming gi dho ngere, to te ohero ga go thumbe gi nikech otemo gimoluongo ni promotion. Koro kumano nochuna ni kopo na Ajwang nwawuoyo godo nikech aseneno lek mare otenore gi lendo gi eki, takel ni Nyakach be omiye advice. Agoero kamano ahinya nikech gin ka endi kendo ang'eni bang' ka endi to koro gin gi contacts one another, they can promote and talk about their businesses nikech gitimo business achiel. An personally agoero kamano ne ng'ama no watch kachacha endo, to gembe agone gi ero kamano nikech nok anya bedo e room ni kawuoyo kenda. Biro gi omiyo kata un be ubedo gi mor, wacho ni at least nitie jok momari ni godo ma owuoyo ne giwuoyo go kata ne gigogo mbaka. An kopo ni gionge gi wach to dang' awach mana ni ati watieko, to kopo ni gin gi wach to mae chance mamiyo gi mondo at least ka ng'ato nigi wach achiel ariyo adek kik odog e iye ni hawa to mari nong'adwa mapiyo manade cha ne nitie gira moro manadwa na wach. Erokamano. Ne oganda Luo duto manie hoho mar Okak, nam chumbi mwalo kaachiel kod alwora man nam Lolwe. Joluo wacho ni goyo mbaka ema gero, goyo mbaka ema nigi duoko mag penjo mosebed kipenjo kata ma isebedo ka idwaro mondo ing'e. Ka ok goyo mbaka to ok inyal ng'eyo. Kawuono ni endi amor ahinya kit ngimana kendo andiko historia mara e buga mar ngima. Kawuono karomo gi jogo eki ma seche moko chunya osebedo kata chunya osehawo mondo arom godo. Adwoko erokamano mokwongo ne jata chenro ni endi MC Umarinach. Erokamano ahinya kaka ne sing'isi motelo jawinjo mara an ok amanye, en emomanya. Nyalo paro kendo nyalo wuoro chunyu ema en godo no endi. Mar ariyo ne mano bende adwoko erokamano ne jalendo wadwa Akinyi Nyakachbe ma bende kawuono ni endi adwaro godo ni kaachiel kachiel kendo ang'eyo ni tudruok kode ok bi gik gi kaeni, to osechakore kendo en wuoth mabiro dhi mbele nyaka chop chieng' moro wagowo kendo wachopi. Kamano. Nyakora mogi mana kamano no endo, pile ka pile, ngeso ka ngeso wan kuma iluongo ne Super Sato. Egi mwakelo, egi mwatimo, ing'ama ne kanyo endo, giminyalo timo kochopo chieng' ngeso, the kachache YouTube MC Umarinach. To jogi endi, wigi kikwil mogi koni ni gimbende gin gi social media platform magi, inyalo manyo Akinyi KE,
mano kacheche YouTube mare, inyalo manyo Ajwang Junior e YouTube mare to gi kuonde mopogore opogore e mbui. Kapok watieko ang'no kon jogi ni ati every Saturday one live gi MC Omari Nash kochakore saa 3 nyaka saa 4. Aken wawachi ure dhok mane? Wachake gi dholuo, Kiswahili, English. Okay. Koro wachake gi dholuo. Kochakore ngeso ka ngeso. Sawa. Ayo wadhi ngeso ka ngeso kochakore kacha endi saa ngeso ka ngeso kochakore saa 4. Kochakore saa 3. Ngeso ka ngeso kochakore saa 3 nyaka saa 4. Wantiere kanyo endo gi MC Omari Nash. Sawa. Iwinjo kaka e YouTube. Koro wanwae kamano. Sawa? Wanwae. Ngeso ka ngeso kochakore saa 3 nyaka saa 4. Wantiere gi MC Omari Nash. Achiel kachiel gi MC Omari Nash kokalo mbui mare mar YouTube. MC Omari Nash kokalo e lai mare mar YouTube. Elai mare. No, elai. Koro wache uru gi English gi Kiswahili ana onge bwana. Wawache gi dholuo. Ngeso ka ngeso kochakore saa 3 mar otieno nyaka saa 4. Tudri gi MC Omari Nash achiel kachiel kokalo lai mare mar YouTube kacha chande. Amana dholuo mogik. Mani ma wache uru gi dholuo no utieke ga Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 3 nyaka saa 4. Tudri kod MC Omari Nash kokalo e lai mare mar YouTube. Achiel kachiel. One on one. Yani one on one. Moja kwa moja.